Mana kamano nyakora Mogajwang', magite waketo ni mondo ibed kod picha hie ni gigo chakore gi kanye to chopo gi kanye. Kik bed ni ni kaka wanene ohango ne jomoko. Senator ma Siaya County Oburu Oginga bende nyolose wachni winyane kaka nyocha oloso nyakora Mogi. Ka oyudgi jogi kose fwenygi to konego bed ni ka gin joma tiyo to ni gin joma riembe tich. Jogi gin joma nego ter nyaka e doho mayalgi mondo justice otim nikech jok ma nyocha to timnegi kamano jomoko kuomgi gin joma desperate mane moko awinjo ni nodhi hola pesa ni gidhi chiwo ga soya moko kanyocha winjo ni koro kara barupe manomigi ok adiera to moko awinjo ni mna ni osiptal to moko be chal ka gima Nyasaye osemna omo modhi e polo. Mae ok en gima ber kendo en gima wich kuot to onego bed ni counties mawa premier chiwo services ni jopiny to ok ne wayud yore ma bila geko mag hinyo jopiny kaka motimre onero. Mae en gima kaka senator abro temo tero malo kende senate bende abro dhi keto wachni mondo jo senate bende oluonge jo Siaya nikech an ng'ama jadala koro samoro ok anyal wache kaka onego bed ni yale maber. Parni ma endi wach ma senator wacho ni obro temo tero malo. Onego bed ni osetero. Onego bed ni osetero to again wan gi geno no bro tero. Nikech VOJ mana kaka napimo kane wawacho ma somo ne wawacho ni mondo japuonj maduong' med namba mar nyithindo e kwan ne mitero ka ministry mondo pesa obi mang'eny. Ok otime kende. Gi gweth moa malo. En gi gweth moa malo. Masiani bende mondo nyithindo jogi abed deployed ma ng'ato tiyo madiany dweche 8 to ng'ato tiyo Ambira to ng'ato tiyo Yala to ng'ato tiyo Bondo. Magi ok gin osiptende atende e county. Magi osiptende madongo ma sub county ka sub county ne ang'o ane godo. Ma tich madhi mbele kucho ken tich matimore ni sijui ok ochal gi facility ni koro baraluru. Ma baraluru oket ni mana kidhi to ang' ni yudo na pain killers to gi ng'ama pimi test moko malong'o gi ok nya yudo. Magi osiptende ma ji dhiye kowuok mag dispensary gi mondo giyud thieth maber. So ng'ama tiyo kanyo ok en ng'ata en ng'ano ma sirikal mar county ma Siaya otimo ang'o ong'eyo kendo yango. Emomiyo wawacho ni jo public service board jogi ok dibi ni bete osiptende gi nitiyo ka jo public service board timo ang'o kia. Nikech kaka koro ne pok ochul gi dweche 9 ibro yudo ni payroll nyingi gi nye nitie to giyudo na pesa ni. Nikech king'iyo audit report mang'eny mag counties to ikoni ni payrolls mag counties gi iyudo ka kwan joma nitie payroll monego yud pesa ng'eny to jok ma yudo pesa to timo ang'o tin. So samoro magi bende ne chamo godo pes county ni ji 300 gi payroll gintie pesa to giyudi dweche 9. Emomiyo gini ohingo county government ma Siaya sani. Admission ma governor osewacho ni lifestyle audit nyaka tim to gini bende scam. Mane admission ma enough. Jo public service board bende riwinjo kaluoso to gi